weche manyien adimba. Injo Ramogi Radio. Weche maka kod kacha. Joluo duto. E piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Machiegni jaod bura ma Suna West Peter Masara okwedo mokalo ng'anyo mabende chan bag chieng' tich adek mar joma nigi rowere mag Gen Z e pacho kae. Jogo mabende kwedo welo mar commissioners mag dul mar IBC onyiso do ma Milimani ni od bura mamalo nodhi ataro machi kuom ne goyo chapa e oboke ma pacho kae nyinge commissioners go mag dul mar IBC kata doko ni bura no pod nitiere dogi e sani. Odiochieng' ma kawuono mabende piny ngima dhialo odiochieng' mar mond liete ka irango midhiero mar mond liete mabende gisebedo ka gikale chiliel more gwenge mago mindi ei Kanyipir location koro nyalo buonjo bang' yudo ot manyien. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni jaod bura ma Suna West Peter Masara okwedo mokalo ng'anyo mabendo chan bag chieng' tich adek mar joma nigi rowere mag Gen Z kowacho ni en ng'anyo mabende siro kod kweth makwedo sirikal kotelnegi kod mane en jalope jatend piny Rigathi Gachagua. Masara okwayo rowere mondo mi kik bag ng'anyo mabende nyalo biro kelo chochni e sirikal ma pacho kae. Owacho ni sirikand manywanda kata broad based government kelo olemo maber e pacho kae kendo Kenya onego miye thuolo mar tiyonegi e yo makare. Na saizi amani iko Kenya. Raila Odinga ambaye ni kiongozi ya chama yangu na rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Dr. William Samoei Ruto wameamua kwamba Kenya ni kubwa ambapo kila mtu anaweza akaishi. Tukasema ni broad based government. Haijalishi uwe ni Mkuria, uwe ni Mkikuyu, uwe ni nani, wewe ni Mkenya kwa haki. Hakuna mwenye alikualika. Ndiposa tunasema hatutaki viongozi ambao wanachochea vijana ili waandamane wauliwe kwa sababu ya ukabila. Kawadhi nyime bende wedo ni kanisa mara jokopere koro jojo siasa mondo miyo chik itgi ne ywaka mabende chwalo gi rowere mag Gen Z kaka yo mar geng'o midhiero makidek bedo e pacho kae. Bende gijiwo rowere mondo miyo chwal ng'ur margi kata ng'ur magin godo e yor kwe maonge dhi ataro mar chik. Jafo marwa joja oko miyowa ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Ne en alam mar Jumapil mane obagi e kanisa jokopere mar Konsolata e Likoni, Mombasa. Mae ne en nyasi moyiedhi mar hingo higni 50 nyaka ne kanisa no chakre. Jadolo George Omondi mane otelo ne nyasi no ne ojiwo josiasa mondo miyo ikre mar chiko itgi e ng'ur mar rowere chwalo kaluwore gi chochni mamedo nyiedhore e pacho ka. Ni josiasa ni nyaka wabed gi yo kendo gi paro matut kaka wakonyo jende nikech waloso chandruok mabiro. Onya bedo sani tungni matindo tindo but en gima biro bet maduong' chieng' moro kaka wakawo thuolo matimo nonro mondo wang'e en ang'o minyatim ni rawere mondo ginwang' gibende yo mar kwe mar chunygi mondo gibed mamor na dier gine pinyni mondo gidag ngima maber. Rowere kotelnegi kod Winnie Okal gi Vincent Gori ne kata kamano jiwo rowere wetegi mondo miyo tang' gi josiasa makidek tiyo kodgi. Siasa osechakre koni gi koni, taneno ka rowere itiyo kodgi e yo marach. Koro nakwayogi kaka achiel kuomgi ni kik wayie ni josiasa gi ti kodwa marach. Gibed gi horuok seche ma gichwalo pachgi e yore mopogore opogore kata ka gikwedo sirikal, gikwedo e yo mowinjore. Tijege magimiwa, seche magimiwa rungego kage ne gin 1,000. Rungego ne be ni gichiwo tije 1,000, an gadier ne dak ineno ji kati ndara joma negrego. Nwach seche moterwa ndara, wan minegowa. Walalo ngima, waketho gik moko, to ok gidhi kare. Wach mabende ne osir lwedo gi jadolo George Omondi. Wang'e adier no jende ni matek, tije onge, ngima iye tek, but maduong' moloyo onge lweny minyalo loso gi lweny. Kwe makelo gik moko duto. Nyaka winjwa, we must be heard, that is right, but again
ok en mar achune, en mar nwang'o yo miwuoyogo gi jogo mwaparo ni seche moko timonwa marach mondo wang'i kaka ginyalo losonwa yo obed makare. Giduto ne gipako okang' ma kanisa Consolata osegoyo e thuolo mar higni 50 nyaka ne ochakre. Ne wa celebrate Golden Jubilee. Koro en wach maber ahinya nikech the church is playing a very big role kuom kelo ji kamoro achiel. Nyasi machal kama biro timore kendo seche moko thothwa man kaendi biro bedo ka onge, lakini wan to waseneno teko mar Nyasaye momiyo watime. Mar ariyo, waneno dongruok mang'eny mosetimore e kanisa ni higni 50 mosekadhogo. Higni 50 nyaka kawuono, koro wase celebrate, koro wachako kwano 50+1. Koro wapenjo ka koro an kawuono a celebrate giga 36. Higni 50 mabiro biro kan kanye. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Komachielo bende ni kwetha mabende kedo ne ratich oganda e pacho kae, koro dwaro mondo od bura mamalo orang jogo mabende kata orang wechego kata buche mabende anobiro kalure koda neka mar rowere mano mabende notimre higa mar 2024 e kinde ng'anyo mabende nombage pacho kae, mano mar ne kwedo paro machik mar omenda mar higa mar 2024. During peaceful protests to demand justice for Albert Ojwang, we witnessed on the streets of Nairobi the deployment of gangs armed by the state to suppress our constitutionally protected rights to peaceful protest and assembly. These gangs were in the hands of individuals whose dressing differed from the anti-riot police in their company. In addition, in ongoing murder cases and ongoing inquests, we demand that judicial inquest must be started for all those killed. A parliamentary inquest to look into the conduct of the Ruto Kindiki presidency and hold them to full account in accordance with the constitutional mandate of National Assembly. Jogo makwedo welo mar commissioners mag duol mar IBC onyiso Doma Milimani ni od bura mamalo nodhi ataro mar chik kuom nerem goyo chapa e oboke ma pacho kae, kuom ne goyo chapa e oboke ma pacho kae nyinge commissioners mag duol mar IBC kata doko ni bura no pod nitiere do. Kotele gi kod okil Paul Mwite giwacho ni od bura mamalo e bwo spika mar od bura no Moses Wetangula nodhi ataro mar chik mar ne rem luwo chik mane ogol kod Doma Mamalo kod mano mar apil. Do koro yango ni okonyal chiwo ng'eto e burano gi esani. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki okwayo tudruok kata winjruok makare e kind sirikal mamalo koda mago mag counties e pacho kae. Jalup jatend piny ne lose pare makare ne boma ma Nairobi, kama bende wacho ni tudruok makare kaachiel kod winjruok makare e kind sirikal mamalo kod mago mag counties nyalo biro miyo piny Kenya dhi nyime e yo makare kata wechego mag uchumi. Not because we want to claw back on their function, to make sure it succeeds. Look at Taifa Care, for example. The political fight back and push back against universal health care. We in the national government are saying, let's take the flag, okay? Let's take the flag. Because there are people here saying, oh, this thing cannot work. Let's take the flag and then allow universal health to be successful across the country. We make sure there are enough people. We make sure there are drugs. We make sure there are equipment. But please don't worry. Nobody has the capacity. Even if they wanted, nobody has the capacity to roll back devolution. Odiochieng' makawuono piny ngima dhialo odiochieng' mar mond liete. Kabende rango midhiero ma mond liete osebedo kakale kod kaka inyalo konygi. Chiliel ma jahigni 80 e gweng' ma Omindi e Kanyepir location e kachungor bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay koro nyalo bonjo bang' yudo ot manyien e bwo chenro mar chiwo sir ne mond liete ma bende otisi ni Widows Empowerment Program, ma en chenro ma bende nochaki kod jagoro mongirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo mar siro mond liete gwenge mag Nyanza. Koke kaunti ma Homa Bay, Ali Abich miwaler mathoth iwachni. Tarik 23 dwe mar auchiel higa ka higa piny ngima dhialo odiochieng' mar mond liete ka irango pek kod midhiero ma mond liete osebedo kakale kinde oganda kod okenge monego bed ni iketo mar konyo mond liete koro gwenge. E gweng' ma Omindi location ma Kanyepir e kachur bura ma Karachuonyo, Mama Rispa Nyalek ma en jakanyo mar chako Tek Widows osebedo kodago ngima matek mar chan kod dhier nyaka ne wuon pargi magoro lalgo, kendo achiel kuom pek ma osebedo go en dak e ot marach mosebedo ka chwere kinde mag koth. Dayono koro noyudo fungruok maduong' e kinde ma koro piny
ngima ingo odiochieng' mond liete bang' yudo ot manyien mane ogerne e bwo chenro mar siro mond liete ma itayo gi apis jagoro mogirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. An agoyo erokamano mokwongo ne Nyasaye. An asetagora mang'eny. Tagone wuodi yuora erokamano Raymond Omolo. Ka en jokalo gi ndege wiya. Awinjo nogedo Beta, togedo Ibo, togedo Fangano, togedo Sindo. Tanto weya ka. Kora penjo kare kany pirka. Na nyuolo ng'amo nyuolo na wuoyi. Agoyo erokamano koneno ne en. Oda manyocha antie chwer ma kata kama tede maonge. Aonge kata kaka lawa rwaki otimo koth lila tadiero timo koth. Tado rieny, tado ti, tado manomiya mana mariwora. Wuod miyono Odhiambo Nyalek masani krone piny nyaka ne yud masira mar apaya wacho ni ngima ok osebedo negi mayot kata matin kaluwore gi chan mokwako dalagi. Nyola chandruok sana nikech babu abe notho chien kucho higni mang'eny. Mane ga mal onyalo doyo ne ji eka idwa yud chiemo an awuon mana dong'. Mamwa ni ero chandre chanda kamano oro nokwalu sopo anana kamano wapo ka Dr. Raymond Omolo PS marwa. Jali maslahi mar mama ogero ne mama ot ma an awuon nokanyal chopo mondo mi agerne. Ruoth malworano Israel Amadi bende yango pek ma chilielno osebedo kakale ka ok ni nitie mond liete mathoth e alworano maonge kata kunde mag nyalo jote mawinjo bende konyogi. En miyo machwore notho chon. Ot mane odake ne en ot machwer. Ne en gi nyithindo ariyo, achiel nosetho, maduong' ma en go bende soso nodakre. Entiere to kokonya e low community akawo thuolo ni mondo ago erokamano ne ranyisi maber ma PS otime gweng'wa ka. Dhi miyo mama ma notini bedo gi geno nikech ka koro nindo kama maber odhi bedo gi geno maber. Mond liete kale chandruoge mang'eny, achiel kuom gi bing udi. Chenro mar siro mond liete apis jagoro mongirore e migawo mar arita pacho ka Dr. Raymond Omolo osebedo kadhigo nyime e counties ma Kaluo mar neno ni mond liete bende odago ngima makare kinde oganda kaka ilero kod Peter Lis Ogendo. Mama Rispa osebedo kodak marach kabisa od osebedo ka chwerne kabisa. Koro odiochieng' ma kawuono obiro yawo ot manyien ma PS ogerone ochak dak manyien, ochak dak maber. Nitiere kombe, nitiere mattress, kitanda, tangi mar pi kanyo dhi bedo installed. En odiochieng' mond liete e piny mangima. Gima otimore kawuono en ranyisi mar gik mosebedo kwatimo kuonde duto te. Mond liete osebedo gi chandruok mang'eny kabisa. En odiochieng' ma waparo kendo wakonyo godo mond liete makalo midhiero mopogore opogore. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Ali Abich. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Kweth moro mar jogo mabedo dak kod ng'ol e pacho ka yok moro ahinya kod omenda mabende noketenge bajet mar omenda mar 2025 2026 mano mar sirogi ma ibiro tok jatend migawo mar omenda John Mbadi lando ni bilion 41.3 ne oket tenge kata oket tenge ne jogo modak kod ng'ol mond liete nyithi kiye kod jogo ma hikgi oniang' e pacho kae. Mane mabendo kelowa e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi laksechegi to magi thuond weche mabende ne waikoni. Jaod bura ma Suna West Peter Masara okwedo mokalo ng'anyo mabendo chan bag chieng' tich adek mar juma ni gi rowere mag Gen Z e pacho kae. Kwa machielo bende ni jogo makwedo welo mar commissioners mag dul mar IBC onyiso doho ma Milimani ni od bura mamalo nodhi ataro mar chik kuom negoyo chapa e oboke ma pacho kae nyinge commissioners mag dul no kata doko ni burano pod nitiere do gi e kinde ni. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki okwayo winjruok kanyakla kod tudruok makare e kind sirikal mamalo kod mago mag counties. Watude koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo nyakora Mgajwang ochako yudo kendo weche tuke kanyo kikelo ni kanyo kod jalendo mari Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi.
Machiegni timbe mag wuoth mopogore opogore e Nyateke kaunti ma Migori ne obedo kod odira ma iye ne otwere e piem mar laro kombe mar Lawi Jaoko Foundation Tournament e paw tuke ma Kokinda e Got Kachola Ward. Apilo nyorodho Nyandago gonde 3-0 ka Koweru nyoloyo Kobugo gol 1-0. Gikone bende Koweru kod Apilo nyowuok e amodhi mar gonde 0-0 kapok Koweru oyudo loch e yor penalty. Kata kamano timbe ariyo duto nodhi e round machielo. E paw tuke ma Bande, Young Boys gi Bande FC nyoyudo tiko mar dhi nyime bang' giduto yudo loch e tukego. Young Boys nyoloyo Serena gol 1-0 ka Bande FC nyoloyo Bande United gonde 3-2 kokale penalty. E paw tuke ma Matoso kod Kiboko ema nyoyudo tiko bang' loyo tukegi. Matoso nyoloyo Nyangere gonde 2-1 ka Kiboko nyoloyo Nigeria gol 1-0 e lap tuke makanga ka Kanga ema benyo yudo otiko. Kanga nyoloyo Aneko Youth e penalty ka Aneko United to nyoloyo Sianya gonde 3-0. Tielo mar quarter final mag tukego mag Lawi Jaoko Foundation Tournament idhi bagi ngeso mar jumani. Komachielo bende kaunti ma Siaya ni skund yawuoyi mar St Mary's Yala nyoyudo loch bang' yudo egonde e opich adhula mano mabendo tisini 2025 Siaya County Term 2 Secondary School Games bang' rodho Ambira Boys gol 1-0. Skunde mamoko mabende noyudo loch e tuke makamago ne en Jeramix Secondary e kidieny mar Wakini kata mar Nyiri ka bende ne giloyo Hawinga Girls gonde 2-1. Komachielo bende tuke skunde mamoko mabende nyoyudo loch ne en kanyakla kod Kandaria Mix Secondary School mabende nyoyudo loch e kidienyo mar netball kata tuke mag netball. Nia Girls High School noyudo loch e tuke mag basketball ka St Mary's Yala bende noduogo yudo loch e tuke mag rugby. E tuke mag volleyball e school mar Nyiri mar St Cecilia Alwor Girls noyudo loch bang' loyo Nyakongo Girls e tukego mag volleyball. Kachiel bende kanyo wayudo ni St Mary's Yala nyoyudo loch e tuke mag volleyball mago mag adhula kanyakla koda mano mar rugby. Watuto kod makanyo sapar ne weche mamoko mag tuke. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wow, congratulations ne St Mary's Yala, rugby, football, volleyball. Timo mateka inya kopogore kanyo koda somo. St Mary's Yala, Watchigi Park. Adori. Okay, it's okay. Aber. Negitimo maber. Giyudo kombe mang'eny kanyo. Menso ni gin all round. Doge. Somo kanyo kachiel kanyo koda adhula. Watchigi Park ne principal Mr. Makanda. Kachiel kanyo gi jonyuol, nyithi sikula. Kachiel kod wan jo board. Kamano. HSC. Yes. Licha. Mondo idi chonga gi lo mowere kod Carol Gift kaka sikiza tun mari D*860*418#. Chonga gi lo emose miya chalo kama. Chonga emose miya sudo nyime. Kawono chonga emose miya chalo kama tinende. Mondo idi chonga gi lo mowere kod Carol Gift kaka sikiza tun mari D*860*418#. Ni tuoche mang'eny inyalo geng' kokalo kuom timo chanjo. Neni yudo chanjo duto moyiedhi kamoting'o chanjo mar measles, polio kata mar geng'o tuo mar ambulolo kata rotavirus vaccines. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo timni chanjo kawuono. Kaw thuoloni mokel kod migawo mar weche thieth motisi ni catch up mondo yud chanjo duto mane ok iyudo. Chenro ni geto nyithindo mantie bwo higni 5 ne chanjo mar nyithindo, nyiri mantie kind higni 10 nyaka 14 ne chanjo mar HPV kod mine mapek ne chanjo mar pepo punda kata tetanus. Chanjo gi ni kare. Chanjo konyo reso ngima.
Wanchi otugore Koth Nyarabando Nedi Mama Nyajosam Thomas Milogo Mako Uma Imosona Owira Ogutu Jono Wadga Kinyi Kodoguta Wole Nairobi City Rumba pole pole Teite ya sunge waya Tau yo malwea Ominuru togu ya tamiongolo Namoti yoko Tokero godo pinywa Britain Congo Iti mekinda Jeff Ugatuzi Janyakach Teite ya sunge waya Tau yo malwea Ominuru togu ya tamiongolo Namoti yoko Tokero godo pinywa Britain Congo Iti mekinda Onyango Ngayo Imosona Jojo Poko Kenya Poli Dongirito Vikinda Zaode Meresia Keyo Nyasa kwa kowa Asesara kwa Tom Opio Jacob Piata Awanyogo diole mimoso Kenya Poli Dongirito Vikinda Zaode Meresia Keyo Nyasa kwa kowa Asesara kwa Tom Opio Jacob Piata Awanyogo diole mimoso Brighton Ouko Jacochia Villa Care Real Estate Osiepe Mwanyiogo Professor Magoga Professor Adwol Engineer Kumbo Sami Wakiaga Waromo Nairobi Obarate Itemondi Benada Wino Kiberiti alikuwepo Newagoyo Mbakala Tukakula sanala Tulikunywa pamoja watu wote walifurahi Newagoyo Mbakala Tukakula sanala Tulikunywa pamoja watu wote walifurahi Alika Tieno Osiepna Osiepe Mwanyiogo Professor Magoga Professor Gadwol Engineer Kumbo Sami Wakiaga Waromo Nairobi Obarate Itemondi Benada Wino Kiberiti alikuwepo Newagoyo Mbakala Tukakula sanala Tulikunywa pamoja watu wote walifurahi Newagoyo Mbakala Tukakula sanala Tulikunywa pamoja watu wote walifurahi Bandeko Yoka Saxo Ya MK Bangonga Engineer Denso